giloso kata ma gitimo limbe kuondegi? Darano kumdi ndano osewito ji mang'eny. Nawinjo ka ji paro nyaka jathum marahuma manego thum Owino Misiani be nonong'o mana sida kanyo mowito ngimane. Ka jowadwa wuoyo kaka giwuoyo, naparo ni prevention ber. Ka nitie gima onego tim to onego tim. Tadwa na wuog oganda ka Nyasaye osekonyi ni nyalo bedo ndara. Ka sirikal pok oriti, onego iritri kendi. My first time kana riembo gari ka wuok Nairobi ka dhi Chuka, it was my first time Chuka University. En yo mapok na ringe ever since. But jineko nangani yo midhi ringe no kuber chalo kama. Kuro na riembo kan so much kina. Kuro any case ni ng'ato ringe ndara ma ok ong'eyo, mokwongo ni gibed ni miriembo ni ibed ng'ama oritore. Nikech kia kamiringe to yore go chalo nado bit nade. Chalo kama. Koro wan joma riembo gari kata driver mora mora nyaka ibed ng'ama nyalo ritore ka ok iwe ni sirikal mondo ritri kendi. To ndara ma kopti kama no masira mar nakini otimore, dang' asir ka seneta wuoyo kendo ang'eyo ni sirikal osego wang' ka nitie gima onego tim to dang' wasir mondo tim. To kosetim to koro onego wadhi adhiya yolo nosetim. Kiringe ndara first in manyaka iritri kendi. Drive speed bengine nyalo control maka ni emergency ka gimoro nyalo wuok apoya, you can control mondo kik idonje wach manyalo ng'ado ngima. Sama ngima ng'ado nyaka drefe ngima gi lala. Koro dang' asir kaka ji osewuoyo mang'eny nyaka ne masira no timre, osewach weche mang'eny ni kanye dwa kawa twa mondo losi. Dang' akwa jodak ma Kisumo be e yor ng'uono kod kwe, jotelo leaders even the clergy ma Kisumo kamoting'o Archbishop Daktari Washington Ogonyo Kongedo uket pressure mang'eny Kisumo kanyo mondo yor no losi. Unyalo reach the relevant people, jok mowinjore ka clergy wuok oko, idara te wuok oko, manya ka idara te nyaka mag jo boda mabe osewito ngima kanyo mang'eny. Onego pus wachni mondo yoro no losi ka ok obed ni koseik jowadwa nikech jowadwa gi te idhi iki. Ndwago erokamano government osekawo ting' mano wapuoyo nikech family moko ne nyapa. To ka government osekawo ting' mondo ogolo bude gi dichiel mondo dhi okan. Ok onego bed ni kosekan gi to kalo kamano. Ni rito machielo mondo chako timre. Ok wamor ni government kawo ting' nikech ng'ato wito ngimane. Sani jomoko dong' mond liete, moko nyithi kiye. Ngima dhi bedo matek nikech samoro breadwinner manene kanye mosedhino. Iro osekir nigo moseik nigo. The life must continue. Nyithindo nego som, ji onego chiem, gik moko nego dhi mbele. Koro dang' wakwa sana our MPs within Kisumu, Senate Tom Ojienda ing'ama waluor ahinya. Kaura ne wach ni uketi tich mondo wane ka nitie gima otim kata karang'o komang'o yona adier kiridore kia malo kwili kiloro piny kichomo kanyo. Okam sama jo kiridore kidwa dhi speed matiti winjo ka steering yuai maka ok itang' nyalo mana poko gole oko. Koro gimoto nego tema kata ka jiringo speed makanya nyalo kiti kata mana rang'oke mag ng'wech makata ka tek jiringe 20 ere ibudhi yo bati chopo salama molo ni dhi haraka to kidhi chopo kamano. Adani mondo miaka wane ote machelo soromo saa 4 gi nus.